Machiegni kendo nyakoro mgajuang chenro en ramany piny wadhi mbele gi weche manyien. Chenro mar keto sirikal tesre mar Rigathi Gachagua dhigo nyime e pacho kae tinende holware lwet moko kuom jo Kenya maneno ni otiyo gi weche mag nindo nyakonchiel e yor akwede mag dhoudi. E limbe mare e piny Amerka, Gachagua ne ochom kod adier kod ja Kenya moro mathuon mano onyise mondo leri agenda mare kod joma tindo mag Gen Z kendo kik tim siasa machalo matuoto ganda mamasawa kendgi. Wala Nyambaga ntiere kod ler. Kodo picha marathiri maraten D.O. machon ma okoluor kata matin. Jalup jatend piny machon mane othicha pisi kendo sani jatend duond bura mar Democracy for Citizen Party DCP orado kodo kwith jo Kenya moko mokorore e kar jot ma Baltimore e piny Amerika. E kwith no rawera manyako Valentine Wanjiru ne ochomo Rigathi Gachagua kod adiera maduk e kendo nage kod mundrabuon kokone Rigathi mondo yorwa ka jamba mar jatelo moriwo jo Kenya duto okokebe moro mar kor gweng' mawacho mana wach dhot achiel. You need, Mheshimiwa, to start positioning yourself as a national leader, not as a tribal leader. And I know many people won't like what I'm saying, but it's the truth. The first mistake that has been done in this event is speaking Kikuyu. Wanjiru ne okoyo Rigathi gi kanyo kende, kata kamano amen mano wach mane ong'wano Rigathi nyaka e kona e kamano lero ne jaod bura machon ma Madhirano okoseyie nyiso kido mar kitapisi mar jalup jatend piny mane en okone Gachagua monga dhogi ka en Amerika kono. Ranyisi en boma ma Boston. I watched a speech about you in Boston, and the speech was a good speech, but there is something you said that Kikuyus are more hardworking, paraphrasing, we've grown the country. But we have done that because we are a beneficiary of the system of Jomo Kenyatta. If I keep quiet, the people will be intimidated to feel sorry about themselves and who they are. Nobody has given the people of Mount Kenya any advantage. If you want a loan, you must place security. Kata odoko ni otobedo maliet ne Rigathi kendo loya okwake. Jo Kenya go ne podo gedo nyamut mar nyandoro mar it Rigathi kiparo ne kaka ne osiro William Ruto e yiero mokalo e kama ne gin kod yie telo mar ito chik e kendo ok buon telo mantiere. E gipenjo pogruok mosebete mamiyo Rigathi neno William Ruto kaka nyakwaro motoya guchrech e pacho. Why should we then, close to the election in 2027, trust your judgment when back then it's given us Ruto right now? So why should we trust you in 2027 when we are where we are right now? Making a mistake is not bad. What is unacceptable is repeating the same mistake. I had the choice to stay with Ruto and oppress Kenyans, and I decided not to. Kiteno kaka weche ne otimore ng'anyo ma dwe mar auchiel tarik 25 higa mokalo to kod chal mar siasa ma joma tindo nenore manyiso tegno kata thuon manyalo mako rwadh pur masoyo para e kendo ilieko ni mano nyalo biro loko kit telo makare pachoka. Walter Nyambaga,